Nyikwara moga Ajuang kaka watime pile maendi en chenro mar ng'e jathum mari. Kawuono ni endi aikoni wuod luo ma bende nigi lony ahinya e weche go eki mag bende kendo bende obrogo kode mbaka. Onyiso ni to bende weche go eki mag thum nochako kanye, osego okang' mane, to gin ang'o gini go eki manoketi adonjo e weche go eki mag ngoma. Maendi en chenro mabiro ni kaendi chieng' wuok tich ka wuok tich mar ng'e jathum mari. Omiyo mer kete mana kaendi injago ni apene pok otimo subscription ni endi ne AJ Minja kata bende Ajuang Junior, tim kamaendi mondo bende iyud mang'eny kotenore gi weche go eki mag ng'e jathum e kind mamoko. Bas, nyikwara moga Ajuang kaka naseng'iso motelo kawuono ni endi an kaendi gi jathum mara mosetimo na limbe studio mara kaendi mar AJ Media. Obro mana miyo thuolo mondo ong'isa ni eto en ng'awa machiegni. Yes. Ani iluonga ni Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Yes. Aungo Wuod Awendo okawa kinde malach ahinya mondo amanyi kama intie go mpaka kotenore gi weche gi mag thum. Tadwoko Nyasaye erokamano kawuono ni endi ayudi kendo bende erokamano ahinya kuom muolo e AJ studio kaendi mondo wago mbaka kaachiel. Yes. Ng'isa ni to Aungo Wuod Awendo en wuod kanye, to weche mag thum gi eki ni chako higa mane, to thume mage ma bende isegolo ne oganda? Aungo Wuod Awendo en jasakwa. Sakwa Awendo kaka iluongori no? Sakwa Kanyamgony. Awendo sub county Migori county. Yeah. To weche gi eki mag thum nikech nitie aparo ni nitie thumi moro mobiro bende amanyi iluongo ni Nyar Ogunja ma bende nomako piny ahinya kaendi. Weche mag thum nichako higa mane? Weche mag thum nyaka chaki thum achako higni 3 mokalo chien. Higni 3 koa sani mano endi en higa 2019. Emichako weche go eki mag thum. Ma koro na join industry mar thum. Join industry mag thum. Ng'iso ni ichake in kendi owuon koso nitie ng'ama nomako badi? Kenda anto nachako kenda, an ok nachako ni atie band mar ng'ata ng'ata. Nachaka thum kenda. Ichako kanye gi gima kisungu luongo ni independently? Yes, nachako kanyo solo. Erokamano ahinya Aungo Wuod Awendo. Kopogore gi thum mar Nyar Ogunja ma bende ang' nami kinde mondo bende lwarnwa line achiel mar Nyar Ogunja chande, gin thume mage ma bende isegolo ne oganda luo? Thuma manakwongo rekod iluongo ni Debra Nyamigori. Debra Nyamigori. Jaberne mari. Mago gin nyinge mag thumbe go eki? Kasto bang' Jaberne mari nadoga timo song mar Judinyo Remo. Bang' Judinyo Remo ne watimo kolabo gi Wuod Phoebe iluongo na Amanyo Wendo. Utimo kolabo gi Wuod Phoebe Amanyo Wendo? Bang' Amanyo Wendo na gine song mar Nyar Ogunja thum mogik koso kaka isebedo kikwano gino endi en thum mogik koso nitie misegolo bang'e? Bang' Nyar Ogunja natimo thum miluongo na Galagala kata Nyaka Nyamwa. Yeah. Erokamano ahinya. Penjona koro biro kaendi, ang'o momiyo thum mar Nyar Ogunja ni endi manomako piny moloyo? Nikech anyalo paro ni kinde moro kana bende awuotho e social media tayudo kanyo endi ka Nyar Ogunja ema gima dho kisungu wacho ni trending. Ang'o momiyo thum ni endi ma bende obiro mako piny ahinya kaendi? Mokwongo Ajuang Junior gima nyaka wayiere, wan ka watimo thum, sama warekod thum ka wawinjo ka wan gi content. Manyiso ni sama wadhi rekod thum cha kiwan waneno ni wan gi content. Ok wang'eyo ni audience dhi react nade. Kamano. Iwinjo? Manyiso ni sama thum dhi hit, kata in iwuon ok ing'e ni thum ni dhi trend. Ok ing'eyo. In igola ni mano dugi wacho, ipuonjo godo oganda. Ok ing'e ni thum ni dhi trend. Kamano. Koro trending mar thum luwore mana gi kaka in bende itimori nade, iji market yourself. Yeah. Marketing iso ni iusori kendi in iwuon. Yeah. Erokamano ahinya Aungo Wuod Awendo. Kaka naseng'isi motelo manjendi bende wuod luo ni endi ma bende odonje weche gike mag thum kende owuon ma ng'ato ok omake obadi. Iluongo ni Aungo Wuod Awendo kata bende thum mari mar iluongo ni Nyar Ogunja. Miya line mar thum mar Nyar Ogunja chande mondo bende oganda ong'e ni kae ma en in adier ma wan kodi kaendi.
Nyarunja wan gi Shirina tero dala manyiso mama ni mae nyako machunya hero. Shirina tero dala manyiso Anyiso mama ni mae nyako machunya hero. Erokamano ahinya kaka iwinjo no endi anyiso ni mit maratari en chenro ni endi mar ng'e jothum mage Ajuang Junior ka endi ogoyo mbaka matin kochande gi ngima mar jathum ni endi mar Aungo Wuod Awendo kanyo endi. Gin ang'o gini ma bende kale sama bende goyo thum ni nitie jomoko mane ochako weche mag thum to giduogo giweyo, nitie mane ochako weche mag thum to ne giduogo gipodho nikech samoro gigo iki mage kala kata bende pek mage kale. Ng'e ni be samoro nitie pek mikale kama endi wuod luo. Challenges are there. Gima ang' ne miyo kilwar en kaka in ready. Ing'ene luwore gi gimotero ka ng'ato kamoro amora. I believe ni kidhi petho e bungu nitiere sama inyalo anono Kamano. gi sama ibiro diero ba. Apani joduono wacho ni ng'ani odiero ba. Kamano. Nitiere sama anono gi sama idhi yute. Obedo ni anono mano mora kamano. Obedo ni yuto be pod ochalore achala nikech en ga yuto gi lal. Kamano. Koro challenges ng'eny ma wakalo industry ka. One gi fans mosebedo addicted to other musicians. Manyiso ni ma koro in ki come up gi your content kata thumi moro gin ma joka ema gisebedo ma koro ging'eyo ni joka kata ng'ata koro go marach gin mane ma koro gisiko go. To mata wacha adieri ni upcoming artist wero moingo jothumbe mina no sekrogi. Kamano. Gima walakga kata gima gilak en gimoro achiel. Support. Yeah. Sir motegno. Koro ibro yudo ni inyalo ga bedo gi message to fans gi kaka mondo mi ng'ato bende bed ga fan base mare okoyot Ajuang. Ochali achala gi tiju ni mondo ng'ato obed ga fan base mare ma koro ibed famous ing'eri. Fan base jowinjo. Yes. Fans mari ma koro in gi fans gi ming'ene kata di kama to gin kodi nyaka ngi bed kodi. Kamano. Okoyot. Machielo biro yudo ka sami chako thum gik midware to kendo are costing in terms of instruments and other equipments. Kamano. Again, the studio. These things are costing. So odwaro ga adwara calculation moro ma smart. Yeah. Weche mag kwano maber kabisa. Ming'iyo ne ka ng'atimo kama anyalo gi yudo mai. Yeah. To koro Aungo Wuod Awendo mago gine mako kuom bende pek mokalie kama endi. Ok ang'eyo ni to kapok ni donje thum nikech donje thum machiegni ahinya higni 3 kende mosekalo chien. Gin ang'o gini mane timo bang' thum? Tang'o mano miyo iwe gima ne timo iduogo chako thum? Ajuang Junior Aungo tiyo tije mang'eny. Mana kaka samoro jawinjo moro ng'eya stima tatiyo ni mano to gima nasomo. But naduoga we sama nayudo accident matin. Okay, timo tij stima kapok chako weche mag thum. But atimo tije mang'eny sana. Ana liedo nyaka kinyozi. Ana tiyo nyaka hotel. So I know the meaning of life. Ing'e kanyo endi gima ngima en. Gima ngima nyiso. Nyiso ni sekale kanyo kenge moko ma samoro ng'ato kone ni kamise gike nyindi to ok nyal yie ni ma bende Aungo mana neno yiga ne mbagara yo koda paka bich kabisa. To koro gitse gieki isego kan kendo isegi kamigi ang'o mano miyo ibedo gi chuny mar bedo jathum no kichaki manyo kanyo endi wach machielo manyalo kelo ni moke mesa. Awacho ajaga tiyo gi kizungu moro ni no man runs away from his destiny. Onge dhano mora mora maringo mawuok oko kuom kama obiro chopoe. Manyiso ni gima ruto chano ni mbele cha. Ana kata no kang'eyo ni chieng' moro nabedi jathum. Ne ok ing'eyo. Yes, omiyo ni kata ni bed ni an gi talent kamano. Talent ni an godo are chon.
kendo family marwa ji nigi talent kabisa. Kendo aparo ga ni ji mang'eny kia kata Kofi Makadori manugodo waya. Kofi ngiso ni Kofi en watni. Yes. Koro manyiso ni talent ni e family. Sama talent ni e family kama. An bende talent ni kuom. So I was trying mondo atim gima nasomo atim wera gi talent. But koro talent oduogo bit gima nasomo chapani. Yeah. Kamana ahinya. Gi kinde ni endi jothumbe opogore kendo johangla go thumbe ngas mopogore opogore. Nitie joma goyo ohangla rumba, nitie joma goyo ohangla kaka iluonge no, to nitie joma goyo bende okang'e kaka iluonge, nitie ohangla gospel. Ohangla benga. Ohangla benga. In mage migoyo? Ajuang kana nachako gi ohangla rumba. Kendo apani ji mang'eny ong'eyaga natimo ohangla rumba. To wan gi gimiluongo ni medruok goyo kan. Industry masani, we are in a competitive industry. Ma creativity mari mabro goli oko gimetimo. Yeah. Sani wa combine gigite. Iriwo gigite. Yeah. Manyiso ni adwa ni fans mohero benga ka oluwi can dance my tune. Mohero rumba ka nyalo mielo tune mara kamano. Iwinja? Manyiso ni gigi wa combine gi sani. Ang'o momiyo watimo ma kata ang'o momiyo anatimo ma nikech avaluga fans maga. Ngiso ni imiyo fans magi kata bende imiyo jo era maga imiyo gi luoro nikech itimo gima gidwaro. Gima gine magidwaro. Manyiso ni sama dhi e studio madhi record thum, gima nyaka kunga penjra ga e pacha. Thum ni ka rekodi odhi moro audience marom nade. Manyiso ni gima wa focus ka in most is the large number of audience ma song chade touch. Joma thum ni dhi chopo negi. Yeah. It's not just a matter of doing music. Yeah. Kenda ajaga wacho ni bende ok en amata mondo thumi o hit. Ok en gimo chuno ni thumi nyaka oganda winj mathoth. Yeah. Gima duong' ne ya thumi ni o pass message. Thumi ni nitiere ote mochwalo. Okonyo ng'ato kamoro. Manyiso ni thum ni opuonjo ng'ato kamoro. Apani seneno thumbe mang'eny ma samoro kawo kata higni 3 koka thum duogo trend. Ngiso ni nogo higni 3 mokalo. To kungo kalo higni 3 mondi eka ji koka fwenyo ni ka thum ni ne metga. Manyiso ni mano thum mane nigi message. Kamano. Nitiere ng'ama ne thum ni otach. Ng'ama no touch odhi, ng'ama ne thum ni okungo mulo chodhi oko ne ng'ama chelo mba. Koro kako medo landore kamano. To ji koro duogo winje to winjo ka en gi message. En gi ote more. En gi ote more. Manyiso ni koro gima wa focus ga ahinya en ote ma thum ni godo. Ote ma thum ni godo. Nikech kaka isewacho ne adier nitie thum moko manogo kinde machon to oganda ne pod ok ong'eyo kendo endi mane iye. Bang'e chien kwa gidogo ifwenyo ni Ajuang juna ng'eni thum chande koka awinje komit sani. Thum mar Aungo Wuod Awendo chande sani koko trend. Mano gima timore e kanyo endi. Koro penjo machielo en ni ande. Sani endi kinyalo kawo bende wach mar ohangla keti e lweti. Igombo ni wendego gima ohangla ogigi okang' mane e Kenya kaendi, e piny Afrika to gi pinje duto te. Ajuang yuni ano kago thum ni mondo samoro kata nochopi kuma atiere. Sama ng'ato nigi talent, manyiso ni gini chalo kaka mich ma Nyasaye omiyi. Sama omiyi godo, manyiso ni nigi puonjo kode piny mangima. Ohangla obedo ni en ohangla kamano ni nochaki ohangla kamano. Oseidho ngas moro makoro ohangla iwinje piny mangima. Ochalo wende moko ma iluongo nang'o? Hip hop gini, Kongo kuche reggae gini. Wende ma Kongo ka iluongo nang'o? Iluongo kanyo ni rumba rumba kama endi. Ing'eni Kongo mako piny ngima. To sani endi bende ohangla mako piny ngima. Sani kadi puni nyalo miyi koro in miting'o ohangla te. Igombo ni kete kanyo? Ohangla iwinje piny mangima.
Nyalo gombo no winje piny mangima. O kata nanyalo gombo mano winje piny mangima. Kinyalo kaka wangale keti ni kawuna Aungo Wuod Awendo in gi chen kata in gi loch e wi wangala kawi kete kamoro. Mano winje piny mangima. Erokamano ahinya mano endi en Aungo Wuod Awendo ka indi man koda e studio mara ka indi winjo mara. Amedo mana ngisi ni kete ka nikech penye mang'eny pod abro telo ne ka indi. Gie kinde ni endi. Tine jor thumbe riwore to golo thum. Ok ang'eyo ni bende isebedo gi lek mar luongo nyawadu moro ma bende samoro iwinjo ka juok udhi kaachiel mondo go thum achiel kode. Nyiso ni kolabo. Asetimo kolabo sariyo koro nyaka na join industry. Achiel ero mane watimo gi Wuod Phoebe. Machielo ne waduogo watimo gi Prince Kafibi Akothe Small gi Kevo Mamuda Sim. Apani en seche kano kawache nikech onge YouTube mara. But ene YouTube mar produce iluonga ni Era Mobuodho. Mago kolabo ma wasetimo. Sani an gi paro mar timo kolabo, yes. Kendo mbele ka nitiere kolabo mapango ma wanyalo timo. Kendo mana kaka wacho odhi bedo gima ber madhi moro chope. Eka an gi thumbe bende mabecho monego wakol mbele. Magi ni wuon koro kolabo. Koro nyiso ni wabed ka itwa ni oko nikech nyalo golo gima lir sa asaya. Ji ong'eyo be kata kirango TikTok mara nitiere thum mana keto clip ne matis pok agole agono. Thum no nose trend ni duto mana timo erawa. Aparo ke masewinje ok ang'eyo ni en thum ma isegolo koso en mana bathe miketo na mondo wawinji. Thum no mana kaka nawacho ni mokwongo ni onge ng'ama ong'eyo ni thum nyalo trend. Naketo clip mare mondo anyis ji ni coming soon. Thum ochako trend. Samo trend kaka audio nitie kaka kora timo mondo akel no thum mokoro bukuri. Manyiso ni ikele gi picha ni. Yes. Ikele gi ma wanyalo neno. Yes. Wanyalo limo ute mag fwambo gi keyo matang' na jopiny. Kabisa. Erokamano ahinya Aungo Wuod Awendo. Band ni en mane? Band na iluongo ni KRB. KRB. Manyiso ni Kibira Rhythmic Band. Yeah. Nyiso ni ikaw nying estate moro Nairobi ka endi timiyo nying thumbi koso en Kibira mane? Kibira wan dala wa jo Kibira nitiere gweng'wa kanyo nitiere area miluongo ni Kibira. Nyiso ni Kibira moko ni dala kata ka wadak dala kucho nitiere estate moko luongo ni Kibira kata kamano endi? Yes, wan wa jo Kibira be kigi kanyo kata gik mana wendi nyiso gi ni dwa ni giteri Kibira. Be gibiro nyisi ni abiro dwa teri atera. Nyiso ni maendi en kanyo endi band mari ini wuon. Inemi manage. Inemi ringo kode kendo inemi tae. CEO nyiso ni ine boss kanyo. Erokamano ahinya. To bende nitie jomoko ma bende mako lwetgi kido ni bende igo weche gi mag bench. Donge jotugo to nitiere. Manyiso ni samise yawo band nitiere joma nyaka ndiki. Kamano. Yeah. Koro nyiso ni ndiko joma diyo piano gi joma go bunde kande. Yeah. To ngima samoro chal nade nikech ok en ga ngima mar thum te. In wuon isekale ngima matek masani endi tani isesettle gi dho Kisungu kendo koro bende igo weche go mag thum. To oganda mamako gi gi survive nang'o nikech thum ok go pile. Samoro nyalo mana romo ka weekend. Nyiso ni nitie tije moko magitimo turo mana ka samoro go thum. Ing'eni kidwa bedo jatelo maber, nyaka ibed ng'at moro be manyalo konyo wadgi. Manyiso ni an katiyo kod tabu nyisi shows wanyalo tiyo didek e juma. Yeah. Kuom ranyisi wuok tich wanyalo tiyo kata Friday, Saturday, Sunday. To ka ok watiyo, manyiso ni in bende nyaka ibed ng'at moro ma wiye chiyo. Kamano. Manyiso ni nyaka sami tiyo gi ng'ato nyaka imed yawo bwongo ne ma iketo pache monyalo bedo gi gimoro motimo apart from music. Kicho kanya wacho ni sana sebedo stable makata kok wadhi tich tanyalo yudo gimoro mamiyo gi sate. Yeah. Bende okanya wacho na sebedo stable mapango shows be juma ka juma pile. Kamano. Yeah. Koro penye machielo tela kama endi jothumbe ong'e gi base gi miyudo gi ka samora tumo nying club moro ting'eni kanyo jothum ma kama emiyudo. Ibe in gi base ni moro miyudie koso ka ng'ato dono yudi to onyalo yudi nang'o? Aungo Wuod Awendo onge club mase base Nairobi ga.
Mabende gisani toka para kanitiere club manyalo pesa Nairobi ka kipoti. I have my reasons for that. Yeah. One, I'm working on my album. Itiyo kanye weche go kimag album mari. Yeah. So after the launch, that's when anyalo base club moro. Yeah. Manyiso ni gisani pod wa build fan base. Koro sama as a release album chama base kamoro. Abro yudo ka opportunity koro sebedo malo. Manyiso ni koro bro biro. Manyiso ni sani poda amanyo fans. Sani poda manyo fans. Sani poda manyo fans. Ero kamano nyata Aungo Wuod Awendo jothum mang'eny samoro iluongo gi jomoko man pacho udhi go thum samoro e dala moro, samoro idhi go thum kamoro man ng'ato noninde moro oganda. Bende in ng'at manyalo timo tim ma kamae ka ng'ato ng'isi na Aungo adwa ni mondo ikel live band ni e piny kata e piny Homa Bay koni inyalo timo kamano mondo idhi igo thum e dala moro kata bende igo thum e nyasi moro. Live performance agoga. Yeah. Kendo functions mang'eny masedhiga. Koro live performance agoyo. Ma if there is anyone who is willing mondo miya opportunity no kata mondo miya tijino, I'm ready. In ready ngiso ni iseyawri in thuolo. Inyalo timo kanyo gimiluongo ni live performance. Inyalo goyo thum e dala kata e nyasi moro ma samoro dwaro ni ng'ama moro nyawadgi dhiye. Iwacho ni inyalo timo kamano endi. Ero kamano ahinya. Amoro ahinya jawinjo mara ni kete mana ka nikech kawuono ni endi wan gi wuoyni na bende nigi talent kata bende nigi were ma Nyasaye nomiye kuom weche gi mag thum. Pod wagoyo mbaka kode kaendi kendo bende wadhi mana ka gima wago. Aungo Wuod Awendo kang'eyo ni isemako lwet ng'ato koso pod ine kendi. Aungo Wuod Awendo nosewuok e market. Ni isewuok e market ngiso nang'o? Manyiso ni aonge pap. Ionge pap? Ngiso ni iseyudo kamoro ichwo e lweti. Iseyudo kamoro ikete tiendi. Aungo Wuod Awendo no kendo kata kapok no join industry. Kapok no chako jimago thum. Parie. Nise donje weche go iki mag keny kabisa. Koro I'm off the market. Manyiso na wuok e chon. Wuok e chon. Okang'e ni familia mari en familia ma samoro nigi rowere matindo koso mano endi nyalo bedo penjo ma samoro kodhi gi dwaro mari. Pod wana family ma pod tin. Un familia ka kinde ni mondo bende fwane kamoro amora mowinjie. Dong jawada to wuocho bro ng'ine. Ero kamano ahinya maro endi Aungo Wuod Awendo kaendi ma bende temo yango no kaka nodonjo kaendi weche go iki mag thum momedo wacho ibende poko bedo ahinya en jago ni mane gi gina dek kende bende pub ni endi mar thum. Kapok watieko ka wayudi wanyalo yudi kanyo endi e weche go iki mag tudruok e mbui kaendi ngiso ni to wayudi nang'o kochakore Facebook, YouTube, kanyo endi TikTok, Instagram, Telegram ging'eny. Aungo Wuod Awendo kidwa manya. YouTube atiyo gi nying mar Aungo Wuod Awendo. TikTok atiyo gi nying mar Aungo Wuod Awendo. Facebook atiyo gi nying mar Aungo Wuod Awendo e page na. E page ni. In gi page. An gi page. E Facebook. Yeah. Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Account inyalo yuda gi nying mar Odhiambo Otieno. I prefer ni i text account ginene e page mara. Mano yom sana nikech mano to yuda gi artistic name mara. Yeah, so Facebook watiyo Aungo Wuod Awendo. Facebook Aungo Wuod Awendo. Yeah, Instagram Aungo Wuod Awendo. Instagram Aungo Wuod Awendo. YouTube kacha Aungo Wuod Awendo. Kata ng'ama timo ne kicha chane. Adonji ma kanyo inde Aungo Wuod Awendo. O subscribe to tim kamano. Yeah. Nyalo molo kanyo YouTube mar Aungo Wuod Awendo bende e chwalo subscription mare kasti di button no endi sasa magolo maliet to in kode. Ang'o mo gik nyalo nyiso jopiny? Support tu manzi. An support ema medo kwayo ogando nagi. Support ema bende omedo kwayo kani sir motegno kuwuok kuom jopiny. Jogo e kima bende kochungi ng'ato nyalo bedo kanyo gi geno. Chunguru kode steam ne subscription ka in gi nyasi mdaro mor inyalo tudori kode. Migi namba ni mar simu. Namba mar simu en 0797 27 27 27 27 07
0 Pradek kata 30 Pradek. Kero kamano ahinya. So 0797 27 0730. Machielo en 0769 08 46 04. Kero kamano ahinya. Gite giyudore WhatsApp kata kigo gibegi donjo. Kero kamano ahinya. Ageno ni wagoyo mbaka maber. Chieng' machielo kachaka luonge chelo machielo weche giki mag banjo tageno ni pod ibro mole studio na mara kaendi. Watimo maber kabisa. Ero kaonja winyo mara wasego e giko ni endi mare chenro mare ngeje thumbe magi kod Aungo Wuod Awendo kaendi med kete mana kani keche kaendi mabe abro yango ne jothumbe te mar piny luo obiro ni kanyo endi chieng' wuok tich ka wuok tich kikelo ni kod an Ajuang Junior kapok itimo tim chande bende mole YouTube mare kama bende watch ni channel chenro ni endi mondo tim subscription e kinde duto tema keto videos maga tibiro ng'eyo gino endi matimore moloyo to e piny luo me kete mana ka kendo bende aduoko ne niero kamano kuom bende bedo kodwa nyaka ne wachaki koro ni endi to wache kwa kamano endi Nyasaye ma jang'wono omed umuru.